Erokamano Joyce. Chutho kata kapok ne statistics gi ochako nonro gi ochako timore nikech naneno oboke moro man wacho ni dwe mar 10 higa mokadho, dwe mar 10 higa mar 2022 naneno ka ne gi collect data kata nonro kamano. Giwacho ni higa mar 10 25th yani tarik 25 dwe mokalo ne kendo nek koro chako medore sawa. Mana neno ka giwacho ni jok mosenega gin ji 339. To ng'ene mago mana achiel. Chutho gima timore ni nek ma kama wanyalo chako gi nek ma dala ma ng'ato okawa wadgi to nego kete gunia. Naneno moro Lang'ata Cemetery kaburi ni Lang'ata kacha. Aneno ka miyo moro ken nowang'e gi pi ma odang leche gi odang ringre asto de okawe to kete Lang'ata kacha. Yani gima pok noneno kotimore. Sani koro waneno ka dhano ichinjo, yani ng'adi ka dhiang', ing'adi ka le kendo itimo kamano. Aparo gima nyaka ung'e mokwongo en ni to family kata jamii moaye weche mage mantie mok wanyal geng'o makelo tho koni gi koni. Gimoro ni ka ni gwandruok e family ni oseketo owae okang' makoro kendo weche bedo matek nikech iyudo ka ji gwandore koni gi kocha, ji ok nyal bedo piny e mesa ma ji wach ni watim kama kata wabedo gi differences wanyalo timo kama. Gin koro gineno mani sama koro ok anyal winjora kodi onego bed ni tho, kata sama ok inyal winjori gi ng'acha onego bed ni negi. Aparo gwandruok mani family gi kata gima ma dho ngere luongo ni family conflict osebedo changamoto kendo osebedo gine mapek ahinya. Asa iyudo ka koro gwandruok osebedo kama mama onego baba onego mama, kata mama otiyo gi ng'ato onego baba, kata baba otiyo gi ng'ato onego mama. Nyithindo dong' kanyo. Nyithindo dhi learn lesson mane. Awacho niya, wan kaka johocho wan gi tich matek ahinya nikech iyudo ka sani ngima be tek. Okay, number one awacho ni gwandruok mane family. Gima chako kelo nek machalo magi gin frustration nikech ngima tek. Ji pachgi dang' ni wan gi dang' ma paro nikech ngima tek koni gi koni. Iyudo ka seche moko pesa tin, yani nweng'o tin, to gik midwa timo to ng'eny sa. Koro seche moko be magi e gik machako kelo ang'owa, kelo gwandruok e family gi. Asi yudo ka tim ang'owa kiny oneg ng'ato. Gimoro ni ka ma bende iluongo Joyce, nitie gimoro kae miluongo ni war relationship. Iyudo ka uhusiano kata kaka ji riwore koni gi koni, iyudo ka wuoyi nohero nyako nohero wuoyi, to weche hera gi seche moko handle gi be seche moko bedo matek. Koro iyudo ka hera ka obedo gi gwandruok kata differences matin. Koro kendo iyudo ka weche hera gi koro nege ji sa. Last time kane an ka na wuoyo about our girl child, kata nyako nyar Afrika, nyar Kenya. Mani nega mitho nega. Negi pod nitie, by the way, for your information, pod wan gi nek machalo kamagi. To nowacho ni gima miyo nyiwa inego gin weche hera ma ok ofuon maber. Dr. Manya kata